ma Nairobi. Ka wadhi nyime kaka pile chieng' tich ang'wen wakeloni ga sigana ne kwaramogi mana kaka juma ka juma wakeloni chendo magin kanye kawuono wakeloni sigana mar Senior Chief Baraza Odenge. Odenge ne en ruoth ma Migori Suna mane otayo piny e lwet e kinde loch wasungu. Kende kinde no ne ogik omako Ndeto Mesia Melkio Baba e god Kweru e Suna. Walter Nyambaga nigi mathoth. E gwenge mag Suna West e Nyamile County ma Migori, wani limbe mar yudo sigand ruoth mane ombe olake pinje kalure kod tije. Zerubabel Baraza Odenge. E higa mar 1921, Barasa ne onyuol kendo chako sombe sikul Mahore e kendo sudo nyaka Nyamome e kilas 4 nyaka 7. Around 1927 nochako sikul kamoro ni Ore, SDA school. Mokalo niluongo ni sector 1 gitu Nyamome primary school. Ochako grade 4. Kogik 7 gitimo penj moro kanyo mane timo chon. Odhi otimo course mar veterinary Kabete. No train kaka veterinary assistant. Baraza Odenge ne yudo tich kaka karan e kod migawo mar pur. E kata kamano ne giloso apaya mawuok Migori kochomo Miuru Bay. Ondike gi jo roads ne loso parapara madhi Miuru ni. Obedo clerk mar roads. Otiyo kanyo about 2 years. Kaeto ondike gi veterinary. Iluongo ni Department of Ministry of Agriculture. Yes. Veterinary was a department within Ministry of Agriculture. Koro otiyo veterinary igno chiko as a veterinary assistant. Veterinary officer mar South Nyanza. By then Nyanza South noriwo Kisii nyaka Kericho nyaka Bomet nyaka koni iluongo ni Southern Nyanza. Baraza ne owinjo ni nitiere thuolo moro mar bedo chief, to joma ne osomo ema ne dwaro. Omiyo ne oro kwayo. Chief mane tiyo Suna nogole tich. Kaeto en be as a veterinary officer no apply. He wanted to become a chief. No apply. Loch wa Beberu 1955. Mane pok oyudo loch. Loch mar on Her Majesty the Queen Elizabeth. Kanyakla kod jok mamoko ne odadhoge Kisii kendo yudo thuolono. Ka gitimo interview ne gitimo ji ochiko. Interview panel mar interview ne nitie only one African. Chakre saa 3 ka gik saa 6 interview rumo. Bwana wuok gi nying ji adi. Bwana kowuok gi ji 4 wacho ni Josuna. Watimo interview to ji 4 gi mokalo interview. Koro mora kuomgi ka dang' waket chief uyiego ni ndio bwana ji oyie ni But kutoka leo chief mar Suna en Zerubabel Baraza Odenge. That's how he got it. To ere kaka Zerubabel Baraza Odenge ne otayo piny ahinya to kaido mak ng'ato moketho. History nitie mar tich. Jaduong' Baraza kanotiyo nitiere kuonde manotimo maber, nitiere kuonde manotimo marach. Mano en kawaida gi tich mar ruoth. Kech en tich mar yalo kes. Kes nyaka dhi ni ng'ato neno no jaloch. Obviously ng'amo neno ni oloye cha samoro konyal bedo kod gimoro ahinya. Lakini mwatemo en ni mondo wabed fair kabisa. Kech tijwa en tich mar kelo thek. Ne en gi askeche 4. Askari manigi bonde. TP, Tribal Police. Ingeni chon niluongo kapok gibedo APs. Before Barasa became a chief, Suna ka ne okinyal oro kata kaka koro ma chief, ne okonyal oro askeche ne odhi omak ng'ato. Onge ng'ama ne yie ni mako. En lweny. Ka ok oringo yombo uto en lweny manyaka uyie nyabuore ne mano oboyo Josuna. Nene kano nong'e amen. Ko ore rodhi omak jaduong'ni. To dhi adhiya to oketo bunde piny to omaki gamen mogoyi piny mogoyi pingo. Koro kobiro kawo bunde koro kotiri ka chief. Wapinjo teko mane ruoth ni godo e kinde mag yalo buche. To ne chief maber gir masato ne ok odwar. Ne ok ocham.
kikelo nene timo gima rach tikelo masoya. Man to riembi idwa matwi. Ok omul gi lwete. Ne ok omul. En omulo gi maler. Mikelo ni maler. Mondo ochwaki. Mano to in motwi. Ne gi jodongo makonyo e yalo bura. Every Monday ne nitie barasa. Ka bura mano oyud ka inyalo teri kata e court. Chief nyalo ndika ni twe na ng'ano dweche 6 titweyi. Nikech chief was also like a judge. Judges ma Suba Kuria, that the traditional court mane wan go kan iluongo ni Suba and Kuria court. Ko ni twe ng'ano higni dweche 6. To judges makacha Migore Mukael to gi Oyugi Ethron. To gi Muganda Jamiuru, mage mane traditional court gi Murumbi Jakuria. Ne gin 4 judges. Wan gi sani ok wati gi agoko machon kaka nasewacho. To ka ng'ato nitie modwaro mondo bi, mondo wawuo kode kata watim nonro, to waoro ne wach mondo bi, wandiko barua mondo bi. To ka en masire ma katiba wacho ni criminal case, to watiyo gi police wan go, wadhi to wanyisoge ne nitie ng'at ma kama e area marito ma gi our capacity ok wanyal chopo kuome mondo oyud konyruok. Koro wadhi gi police. E kinde moro ne oganda moko ne okonore e lemo e wi got magod kwero. Baraza ne omako jatendgi me kindego ne en Mesias Baba Ondeto Melkio Kobimbo. Ka lejo chakore 1964. Ko chakore Gineka. Kalbareka. Ondeto kapok odhi e got nodak dala moro kaniko mai, just across the river, the valley here. Koro kodhi kucho, to the first disciple jok mane okwongo convert machalo jaduong' moro ne akanikobe. Koro gidhi e got, gichiwo pesa mwandu gi te, ni mwandu mag piny ok dwar. Moko uso nyaka dhogegi, koro gidhi gidak e got kucho. To ne gidak anda bere ginene condition ma ok ber. Kaeto tuo moro ma nundu nobiro. Nonego ji kanyo. Koro meanwhile, sama ji thono, kacha be got, moko idhi ika ikunyo mathin e kidi to iumo to ndiegi be kabiro gotieno to elo. Koro it was a desperate situation. Koro wach nodhi nyaka ka DC nochiwo order ni jok matuo makuno nyaka dhi golgi gi thuon matergi hospital. That's how the chief was involved, because he was the chief of the area. No mak ji kuno matuo moyudo ka tuo itero nyaka mater nyaka hospital by force. Ne oken meko mayo kendo gin ji mang'eny. To gin dongruok mage ma Senior Chief ne okelo. Kaka yewni nitie yaw Mabondo, nitie yaw ma Nyamome, Mubachi, nitie yaw ma Ndonyo, Sikunde bende Sagero bende chak ndalo motiyo. Abwao bende chak ndalo motiyo. Mago skunde manyalo paro, Magongo bende, Magongo school, Magongo Gribe. Tije motimo mang'eny ma pod ji paro sani ne agriculture ka. No introduce rice farming. Nodwaro ni mondo livestock bende kaka veterinary mondo improve. Nogero cattle dips. Nogero yewni, dams, ma dhok nyalo modhe. Ogero dams. Okelo cross bull mar Saiwal, oketo location ma ka ng'ato nigi dhiang' manyalo madhako madwa gine to tero kanyo. Gima kano introduce mchele, josuna ka nopuro mchele ma in fact mchele ema create ema nokelo gima wanyalo luongo ni the middle class masuna ka joma ne puro mchele, they became rich. Embaka wapenjo weche mag kuo mag jamni e suna mane otimonewa. Kuo mag jamni no chakore suna ka 1940s, around 1950 to 52. To nomedore saidi. Ocharo nomi mandate manokwongo miye maduong' nyaka one kaka kuo mar dhok rume suna ka. Jaduong' ne no biro dak e kanisa mar SDA. Madala wa ne en kanisa. Koa dala gi piny kae ka Kodenge, to biro dak e kanisa, nopuonjo nyithindo kanisa kae.
kaka Sunday school en nopuonjo ji. Ma bang'e kuma nodakeno, ot manodakeno, emochwe obedo kaka dalane. Min ute ne poe kaka ruoth mane ohero nyithinde, to kendo chunye ne ler mokalo. Otho makogoya, ok nogo dhako. Nohero mon matek. Duonde to ne ber, nong'e yalo. To kang'e gik manowacho nikech nodhi owuoyo oko. Noko chiem kende. Nyathine ka nosechako wuoth karomo gi ma ok chiem gi mine, ochiemo kodgi. Kendo ochoko gi me ot. Nyithindo moko ne kata mabedo piny oketo piny, to madongo chiemo gi e mesa. Ok chiem gi mine. Osiepe ne to yuoro gi chia ahinya. Kabiro nene, ji dhi neno chief. Isembo mana chiaye. Nober, norwako jomodhier. Ne en gi kayuote moko ne chuogi osenindo. Kobiro ka, aneno koringo biro kuome, omiyo gi nyotunglo moro gidoko. E gima naneno kober ahinya. Obiro gi welo, chief kobiro gi welo, wane joma ne mako chiaye mokonwa ne yeng. Wayang'o ma watedi mochieo gi wendego. Gima koro sirikal nyalo miyowa, wan to koro ing'e ni iwa mwathogo, koro konywa mana gi sendi, ema wakonyorego. Onge gima chielo madang' nomiwa. Nyakwara Mogi, erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro mari kunthuni duto ne en Walter Nyambaga, wuod Koero. Thon ka ji dhi, kendo ka ji duogo. Oriti masani. Mano kori budho godong' war gi Joseph Afrikano.